kamano Sharon, en ber nikech nwaneno ka piny beringo, nikech mogik kapani ko obro wuoyo nikech kanyo mwachiko. Nawacho ni adwa dok piny, tadwa narrow down to mining, especially matimore kaunti mago ma Migori. To nikech ng'ino wan jokuny mula, kata gi dho ngere ni miners, wan wachalo jo Masai ma sa asaya madh lum owuok kamoro to wadhiye. Koro ang'eyo ni mining matimore Migori, ibiro yudo ka sama onge Migori, samoro en kata Turkana, ibiro yudo ja Migori kani Turkana, ibiro yudo ka ja Turkana ni Migori, ibiro yudo ka ja Kanye ni kuma chalo kama. To kichako kawacho ni kata mana kuma Kenya nyalo bedo ni nosome paro ni nyaka bino some achiel kuom pinje mitime mining. Koro ei pinje mitime mang'eny gi ng'eny, nachako kawacho ni nitie masedhiye, nitie mapok agike. Tadwa narwa dayo achiel, nadhi Ghana nayudo kane nitie kido mana gitimo manomora mana kwayo ni wagine ka. Kech mana kaka nachako wuoyo, ng'ato emo ng'e kuma wuoche dhiyego. Nayudo ka miners ma Ghana no make sure nikech kana wuoyo nawacho ni kuonde milose chike Kenya ka gin kuonde ariyo. Nitie county assembly to nitie national assembly. Akwayo jogewa matimo mining. Ok en mining kende, kumora mora wadwa ni sama koro mondo gima ne waywago mag public participation kata mondo duondwa owinjre. Ka watimo mining, make sure uru ni ng'ato moketo manyalo dhi keto bedu kama ilose chike obedo ng'ama elewa gima timore. Ka un kama ing'wede chai, kik ukaw ng'ama jalupo maluwo rech mondo uket kanyo. Kopo ni gimoro biro nyalo kibedo kodgi piny tikorgi ne waneno wadhi kama ma konyo ma ng'ato bibiya biya ng'ama wa kamoro to dhi wacho ni an waneno ni mondo ti omiu siling 3 instead ma siling 10. Gini kopo ni watime kama gumo dhi konyo wago en achiel. Of course ng'ato ok nyal bede mesa. To kwa bedo gi pesa machalo kama agulu mane wawuoye mar SWF ni. Nitie seche makoro pesa ni wabiro gombo ni mondo dugo konywa. To nikech Kephers ok bi wuoyo, Sharon samoro ok bi wuoyo, emomiyo wabedo gi leaders. Leader cha ong'e gima timore e gweng'e. Obiro biro to wacho ka ng'iyo osiri kacha, osiri gimiro dwano pandara. Koro kar dhi kunyo negi pi, we akwonga migi ndara. Unlike kopo ni omi ng'at midwa bedo samoro wan Nairobi ka sani. Idwacho ni in kume ayo osiri cha, ng'ari poga ng'ado konia, dhi pidh konga. Kasi no kidwa konga, ni dwaro equipment mar masin kaka mota. Ma dhi konyo makata siji bakuru obiro dwaro pesa wa kungo ni. To wayudo duol mabino wayudo ka duol no bedo represent stage 1. Iwinjo ka na wacho hapo awali ni mining is still not devolved. Mheshimiwa wacho ka ni tailings ma wan go is almost close to 1.1 million metric is whatever. Gima dhi konyo mining madhi wuok nyatike. Oyiene konyo ng'ama Turkana. Kech mane 70% mabire national government. Mafuta ma Turkana unyo bed ni konyo kose biro e national treasury to odhi konyo ng'ama ni Kilifi, ng'ama ni Kwale, kuna kwa hini wang'i joma wiki ler mong'eyo about mining. Ki ai mining kwa chakwa dhi kuonde moko nikech region ka region Nyasaye noketo de kako yuto. Wakupo ni wagike region masa mono tima na Flospa. Wang'e ni ere ng'ama elewa Flospa ni. Ma pogore gi nikech most of the region ka wang'i political for example, idwa miu jatelo motelo ne lupo. Na wacho mokwongo awali ni Migori wan gi lupo, wan gi mining, wan nyaka gi agriculture. To kaw samoro ng'at moro ma en gimong'eyo, samoro en chai osebedo ko ong'ado kata cha kaw kuro kelo ni mining. Of course, obiro bedo nikech samoro ng'amo yiere, but ok obi bedo kowinjore, owinjo dhok ma joma nie ground timore nade wacho. Atieko wacho kawacho ni mana kaka ne asewacho awali, gini wakete to wakete gi duond ji te. Kuzo ka chipa pesa ni biro duogo ka biro konyowa, to konyowa ka wan wuon kaka stakeholder wan wacho ni wan ka wuon wadwa kalamu wan kwadwa buk. Erokamano ahinya nikech un duto osewuok e kaunti ma Migori.